Oromgajua. Machiegni jolony ariyo owito ngimagi bang' nyamburko mane gitimo godo pedha gwenge ma Lamu nyono Miruti. Jolony go ne riko odhires apisas mag GSU mawuok e kambi ma Pandanguo mane itime pedha e alworano. Apisas moko bende noyudo hinyruok e monj mane otimore kogwen ma kawuono. Apisas mag GSU 10 ne timo arita yo ma Pandanguo mane e kiew kod bungu mar Boni kama jonjore osebedo ka opondoe.